Onagi. Ma and Dwond Onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Kaka oganda. Watwak. Kaka jo otachiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. Dongruok Kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watwak. Kaka jo otachiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. Dongruok Kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ma and Dwond Onagi. Mana kamano nyakoramga jwang kamora mora mitira kotulu makende mokwongo mar gwero kamano maduong' ahinya ne bongo nyakalaga Nyasach polo gi piny momiwa kinde machalo koda kamandi koda thuolo mondo mi warum kendo kwago mbaka geno ni chiwo maber kendo riyo maber nyakoramga jwang teko mar ruoth Nyasaye mabendo chako miyo wa chal odiochieng' machalo koda kawuono nyakoramga jwang kaka wuonen chieng' tich abich tarik 24 dwe mar abiriyo gana rekod 26 kama tayo chenro en Steve James aka Nyakwar Nyaronyo wan chenro en Dwond Onagi kaka wuono to thuon wach mabende wan godo odiochieng' ma kawuono en ni rowere kod siasa wan kende kaachiel kod moluor migosi Matthews Ochieng' Otieno mabende en kacha chairman kata mana jakom mar bunge mar Kajulu nyakoramga jwang madore kacha Kisumu East wadhigo kod mbaka konyiso ni to rowere chalo nade nyakoramga jwang ma biro bang' ka bende wasebedo kacha kaachiel kod twak mopogore opogore chutho te tulono mabende kelo koda siasa nyakoramga jwang en bende achiel kuom rowere mabende samoro sebed kitiso kaka jonjore kaka gunza kaka jogo mabende samoro tiyo godo yono ma rach nyakoramga jwang adho kod mbaka nyiso ni to en kaka achiel kuom rowere mabende wuok kacha Kisumu East odhi nyiso ni to Kisumu East kacha gitero nyakoramga jwang siasa ma Kisumu chalo nade ka bende akathul makende marwa kilwe Facebook pages mag Chuny Onagi TV TikTok Chuny Onagi TV wiki kwil mar subscribe YouTube channel mara ma Chuny Onagi TV wacha ko chenro ne yono machalo koda kamandie milongo ni migosi Yeah. Matthews Otieno Ochieng'. Yes, Baba. Mano jakom mar bunge
bunge president yani ker mar president mar bunge kendo janon siasa wacho ni ka josiasa pok obiro ka juline ma nyaka kungochni nyaka gigochna iwinje iwacho ni to ground chalo nade nyaka nyisgi kaka ground dhi ba ichiwo nade achiwo maber osiepna wamor kabisa kuom bedo kaachiel kod ker mar bunge ma Kajulu. Ma kamera mari nyisane jahera machuna gi TV ni to ker ochiwo nade? Jowinjo achiwo maber kabisa. An gi nyinge na giluonga Matthews Otieno Chieng, mana kaka osewachi. An e bunge president mar Kajulu ward. To iwuod Kajulu? An wuod Kajulu. Ami thuolo ni mar mondo mi pakri nyiso ni to koru ni ng'ati pakri nade? Jo Kajulu ng'e nade? Samoro nunyolo. An wuod Kajulu. An wuod Samson Ochieng. Umboro Tiende. Kwarwa en the great chief mokwongo i Kajulu ward. I Kajulu. Awuok Geta. Mane dala. Gipaki nade? Jo mang'eny luonga ni Mathayo. Mane nying ma bendo ng'ere lakini nying mara gine ni to en Matthew. Koro jo moko Matthew moko Mathayo. To Mathayo mong'ere ahinya nikech mag weche mag mpira. To iniero mane? Okora akaute nikech ing'eni an bende nyinga ni. Iyudo ka Kiswahili ni iye kode kanyo Mathayo. Dholuo be Mathayo. Kizungu bende Matthew. Koro an gi nyinge kate. Akawo gite. Erokamano. Wachako ka chenro ni gi ngiro. Nikech ma ilongo duondo nagi to wabende temo mondo wager dhowa. Ngero ma kawuono joluono go ngero ni osuri umo mang'eny. Osuri umo mang'eny. Ngero no tendo nang'o? Osuri ka umo mang'eny matiende ni an ka kian Matthew. Anene ni opando gik moko ma dhano ok ong'eyo. Nitie gik moko ma ng'ato ok nyal ng'eyo to suri emo ng'eyo. Koro in iboneno ko suri ni malo lakini gik matimore e bwo suri tikia. Manyiso no upando gik mang'eny Geta. Opando gik mang'eny Geta. Koro jageta ne manyalo nyisi ge. Nyiswa ni to kapok wadhi mabor. Ere kaka ibedo bunge kata mana ker mar bunge ma Kajulu? Ineno Steve. Ne wachako bunge mar Kajulu ward. To ne waneno ni mondo rowere bende oyud chance mar bire bunge. Nyaka giket leadership mar rowera. Mar ng'ama rawera. Mondo bede ang'owa achiel kodgi. Bunge do ne ntie ga chon kose ne michake? Entiere. Wan ne wachake, wan e founder. Une founder? Koro sama ne ker mokwongo? Ane ker mokwongo. Koro sama ne wachake no, the idea no come out. Chake kindalo mage? Wachake in the year 2021. Not 2021, 2022. Ka giko ne kanyo. Tok election. Koro ne wachake mondo at least yudhe bendo bi together. Koro mondo yudhe bi nyaka ketnegi jatendgi moro. Ma bende vocal manyalo wuotho 1 2 3 ge neno. Koro sama ntiere kacha cha to yudhe timora nade biro. Bunge une bene gi structure? Wan gi structure. Meya structure ne bunge wa kanyo wan gi Eric Dwele. Eric Dwele mano speaker mar bunge. Wan kod Frederick ene chairman mar bunge. Wan kod clerk mano Maika Yeko. Wan kod deputy speaker kendo iluongo ni D. En nyako. Koro gini be wan gi treasury Nyawiri. Gigi ni andike kose nena verbal? Gin andika, ok gin verbal. Constitution? Wan gi constitution, wan nyaka kod account, wan gi gik mang'eny Steve. Ujaka ka account? Bunge osedhi. Udwaro empowerment? Maber kabisa. Empowerment na ema koro wadwaro moingo gimoro. Emomiyo nuchake? Emomiyo ne wachake. Ing'eyo, Steve ok duchak gimoro ka onge gima kelo geno. Gino wachake main purpose mar bunge en mondo dong Kajulu. Sama jatelo moro kata MCA na maluoro kabisa thoro jaka dhiambo dhi marach. To wanyise ni bwana ndara ni onege losi kendo ago koko matek e Facebook kanyo momina no ka ng'ato nyalo wacho na gotho. Ago koko kanyo maber mo bina inbox monyisa ni ndara na dhilo. Tadira through bunge wanyalo wacho ni gik mane wa count chien kanyo. Gisani mo wueni otimore maber kaka ne waneno. Koro en morwa. Bunge un gi dhano maromadi? Bunge wa wang'eny waingo 100. Waingo 100 to bende wan gi stakeholders madongo kanyo. Wan gi chairman mar ODM Kajulu ward. Ile Kimogai. Wan gi chairman mar Kisumu County. ODM chairman Kisumu County. Mr. Joshua Rogo. Wan gi iye kanyo. Koro atelo na joma dongo be ambe. Nyisa ni to gino mabene nuru achieve gi bunge unine en mane? Achievement mar bunge en ni mondo wakonyji Steve. Bunge wasechulo school fee
ne nyathi moro ma onge school fee. Mwanyiewo nyaka books e bunge wa kanyo. Bunge kanyo wasetimo gik mang'eny, wasekonyo jomoko ka in gi shida o liel, wasekonyo kaka bunge. Koro achievement mar bunge ni en wadongruok mondo bedi e Kajulu, apart from warito kuom nyong'owa politicians. Waseluongo nyaka ofis mjumbe manobiro e bunge chien kanyo ma wawuoyo kodgi, wanyiso gi gik maricho ma waneno monego bed ni gitimo. Wan bunge wa ok en bunge migo e koko ne ria wan bunge wa wabet kaka ineno koro wabet kodi ka sani ni to wa discuss gik monego tim. Ndara cha en ndara mar county koso national. Koro kata ka ng'adhi go koko tago koko ka ng'eni ndara cha en mar ang'owa, en mar county, ndara ni en mar national. Mane gima bunge timo. Otemo puonjo rowere mondo ng'e bende nderni kama gifole. Development ni kabiro to obiro ng'ama kinego kele mane bunge wa. Erokamano. Ina mondo penje nikech bunge gi kata mana bende ma uyudore gwenge kata mana wuot mopogore opogore, thorgi iwacho ga ni tiyo ga achiel kod ojende, ten ma kuonde bende jonjore thoro ga rome mar pango wechego mag maricho richo kata mana timo muonje achiel ariyo adek. Kendo iwacho ni magi kuonde ma bende jogo ma ok ni kare chutho to rowere rome e bunge gi. Inyalo wacho nang'o? Ineno one step maybe kuonde moko En adier ni kuonde moko to timore kamano. Ok anyal wacho nikech aonge evidence. Nikech kuonde jomaricho ok nyal brade public. Ing'eni bunge en gima dhi viral. Jomoko ntiere gi kamera gi magiketo madongo dongo gidhi viral. To jomaricho gimiloso marach Steve ok nyal lose viral kata kaka sani wadhi viral. Kada waloso gimarach to en gima wakuodhe to kang'owa. E gima iwacho no surie mong'e gima ng'owa gima oumo cha. Koro mano to kayiego. Mano kayiego. Mano joma ketho nying bunge. Mana tamora. Mon Kajulu un kare kabisa. Kata mana bunge moko go. An gadiera. Kech gimitimo public ok en gima rach ba. Tudruok mane ma un kech wan gi bunge to wan wanjo bende wan gi ilongo ni bunge bunge ma piny Kenya, wan gi bunge ma Kondele, wan gi bunge ma town ka, wan gi bunge mopogore opogore. Tudruok maru ni kanye bon gi structure mariwo kose mar ng'ato loso bunge no. Ing'eyo Steve, asetemo bungu wacho ni en president mar bunge la wananchi kokas donge. To naluongo nyako bungu wich bunge wa Mambo Leo. Chieng' no ne wae liel korgi directorate. To waluongo aka ane makao bungu muwabete pikipiki ni muwadhi nyake kama watime bunge kanyo endo. Wanyiso bungu ni wambe wan gang'owa, wan gi bunge la wananchi ka in president many kaka inyalo riwowa together mondo wawuoth buru wuothadi achiel. Ting'e ma en piny siasa be ng'eny. Obungu koro en ng'ama nok mak simo. Koro kata manyocha wachak kendo waduogo kendo officially mondo koro ne wa nitie kaka ne structure wa ketho matin. Our speaker no dhi owewa. Koro ne wanyiewo ne wanyiro yiero speaker manyien. We une othoko so we unade? Orengo wuok. Because en koro no feel ni okonego oriwre gi ji. Mago to ing'eyo kuma dhano oriwo achiel ariyo adek weche ng'eny. Okadwa wacho aka. Koro ne waluongo bungo wich mondo bi. Otamore biro. Koro wan be ne wawacho niya. Wan kaka Kisumu Kajulu bunge. Kwa manyore gi Kajulu mowariwore kata gi Kisumu East. We are well to go. But pod wambro manye mondo bi. Mondo wabed together mondo miwa way forward. Ke en president mar bunge la wananchi kokas gadiera. Ne nitiere riwruok mar bunge mabende naneno kono timnegi empowerment, mabende sane gin gi bas. Ochako timnegi empowerment nomigi kacha ute mogo mag affordable housing. Bende winjo wachni? Wachono ne wawinjo, mano donjo no malet kabisa. Kech wambe wang'ere to wan no gwewa oko. Mane momiya nyisi ni gik moko mipango mag politics madhi gi politics gi. Nitie kama koro ber mok ketgie mondo weche odhi mabeyo. Ing'eni nitie tudhe moko man malo ma gin ke gise feel ni gin malo to gidwa ni jogegi ma mondo tim ang'owa o benefit. To joma moko gi ok gidwa manyo. Inja ba. Koro wan ne wawinji to nobedonwa malit. Ma de wang'e ng'ama no chano gino maber to noko morowa. Ma unonge tudruok moro amora ma samoro bende nyalo konyo mondo umbo yud kata ute mag affordable. Ing'eni kata mana ute mag wago monde. Molo anto mano tagomba ot mar affordable no kabisa. To koro ng'ama miwa way forward no.
maonge. Gineno ni wan ing'eni gineno ni mambo leo kucho, gineno kata ni wawuok interior. Gin gidwaro mana jok mantiere town ka. To interior kuro be meng'eni majority ng'enye. To ging'ega ni wa interior kuro ema ji ng'enye ga. Ineno ba. Gin gidwaro mana ban koni. Koro nokotimore maber. Nyise gimomiyo ng'ato ok nyalo wacho ni tiyo kodo gi josiasa, empowerment mane ma bende samoro oseyudo bunge mar Kajulu, nikech wacho no chake 2022 nyaka sani wan gigni ma koro lawa 4. Ba wan onge empowerment ma waseyudo. Wasewuoyo kata gi MCA wa muwanyise ni bwana mano mheshimiwa Dega. Mano mheshimiwa Dega mosiepana kabisa. Ipinge ground kabisa. Ok anyalo pingo. Iga Dega miwelo. Ya wuoda mbuti ok anyalo pinga enya. Mano kore father na mar politics. Ene mentana. Gin gi jojo ndere. Mage ji ariyo go yika Julu ward. Gin alungo gi ni mentana mar politics. Mondo koro dhano nena mondo chop kata nagi TV ka. Anyalo wacho ni gin ji ariyo go gi play part of it. Koro kata agoye mana matin ma jopiny bunge ni mathiu wachadi, to kanyal bokore na go Adega gima miriambo. Okanyal. Botiyo. Gisani to graph Adega ni malo. Mano to kwada wuono. Kich wado monde go mbaka kande nikech oganda bende neno chenro no mopogore to. In kaka ker ber ma wacha dieri. An ker mar Kajulu mar bunge. Japiny winja. Kendo jo Kajulu ang'eyo ni ng'eny sani manena. Kich ne gidwa ni gibed ni an be achiel kuom gi achopi onage. Koro ang'eni ginena maber kabisa. Kwachako gi MCA mari. Koro kwachako gi MCA mara ma Benson Adega. Ambuti. Otemo. Eyo mane. Adwa kwano ni Steve. Adwa compare gi last regime. Mondo anyisi temo mar Benson Adega. Mheshimiwa Roy Samo be osiepana. Kata ka gone simu to mako. Kata embo nyalo gona simu. But ka compare tije. Embe no tema lakini Adega oinge. Ineno. Roy Samo nokelo nwa teyni 3 e Kajulu ward. To so far ka bet piny mos, teyni ma Adega osekelo gin more than 7. Iwinja. Mane e ward wa Kajulu ward. Nyaka kuonde ma ji ne paro ni taya go ok nyal chung'e, ochung'. Mheshimiwa Adega ni oyawo nderni mapok no yawo. Ing'e Virgin Roads. Nyaka ne wayudo independent. Oyawo adi. Mheshimiwa Adega oseyawo yo, oyawo yo ma Riverside cha. Kama ma ok Onyango. Onyango nok nyal donjo gi gache direct, noluoro go tok osiepe. Kanyo sani Onyango donjo gi gari maber kabisa. Kichaki duogo Rai, yo madhi Rai, school. Ana asomo Rai chakre class 1, nyaka class 8. Ndara no pok no yam nyaka neni. Ndara mawuok Kageri ka koro dhi ma nyaka malo. Oyawe. Osetimne maram mogoye grading. Kabiro Kochoro. Ndara ma Kochoro no rach. Pastor na iluongo ni Pastor Gilbert. Ne yuago ndara no pile. Mano dar. Ouso kanyo odhi yo airport. Nyoro kanye aneno ndara no ko lose maber motimne olne maram mogoye grading nyaka malo. Kidhi Kombe Kochoro ogo maram nyaka malo. Kidhi nyaka malo yoko Kanyandega gini. Ochamo gi maram maber kabisa. Koro an ing'eni ng'ama loso ndara mora. Tang'o me jopiny dwa na wele. Ing'eni siasa ndiere ng'ata. Siasa en gimoro ni manyo power. Tich ng'ate mane ter ng'ato kamoro. Iwinjo osiepna. Kuche iniduoke? Ato kucha ta awache adhi mi Adega kucha. Mano to kadanga, mano to gima wacha dier. Yena mwada penje gimoro kandi. Winjo kiwacho ni bunge maru ma Kajulu ni ubedo ka achiel kod jotelo mopogore. Penji kacha ni to empowerment mane bende samoro yudo nikech josiasa samoro tiyo kodu mondo me ulos negi ground. Bende nitire jasiasa moro mosebiro momako badu kaka jogo ma bende timo oversight Kajulu. Minyalo wacho kawuone yamo ne ng'ane gi ng'ane tadiro setimono achiel ariyo adek. Ineno Steve. Jogi pok obiro. Mheshimiwa Dui koka nyocha dwa dhi nyise. Mondo bi. Ng'eni nyocha siasa koka pok nyocha chakre. Nyocha dech gi Milimani be ahinya. Koro nadwa na weye matin. Kika engage gi a lot of things. Because ang'eyo. Ing'e failure kama wuoke ga. Ki engage ja siasa gi gik mang'eny. To embe gik mang'eny onego ti. Koro samo dong' thuolo modhi thuolo ni. Koka bro luonge bunge kanyo mondo owuo gi jo bunge go maber. Mondo onyis gi pachgi. But empowerment mora from any politicians to pok wayudo.
mano podi wan wadil ga mana gi Kajun wano kendo riere maber kabisa. Empowerment mane modwaro kata ng'o mogombo Kajulu kanyo? Ing'eyo ni Steve, kaka bunge la wananchi, wan kaka bunge sani ok anyal wuoye one person ilo ng'at achiel ni adwaro mano wadwaro kama. Mani ng'e ni chal ka gima ane mawacho gino. Koro waluonga jatelo to giwacho kaka wan wabet te. Ni wan to wawinjore kaka wan jo bunge. Empowerment manang ikonywa en godo mage ma. To waluwo toki. Kata gima wadwaro kaka wan jo bunge en ma. To gisane to abira kaka bunge president mondo wawuoye weche mag rowere. Manyiso ni ayudo gimoro kandi tende ne jotelo gi pok okonyo nikech onge gima osekwayo gi. Onge gima kwayo to pok wakwayo. Ma ok dang' awach ni wasekwayo. Ok ni ok wadwa. Onge ng'ama ok nyal dwaro empowerment. Kia gima udwaro. Onge ng'ama ok nyal kia gima dwaro osiepna e piny ka. En mana no opportunity. Idonjo ka to sama idonjo ka no kada jotelo achiel ariyo deguni kacha simu. Wagomba kacha kendo wacho nutiyo gi jotelo moko ka utero empowerment kuonde mamoko. Penjo na maduong'. In kaka ker mar bunge. Itiyo kodi kitero empowerment kuonde mamoko. In bende isebedo empowered? Steve, an pok abedo empowered. To itiyo kodi kidhi empower ji? Ing'eyo, siasa ka bende opogore matin, Adwa nyisi gimoro achiel. Jo siasa man godo gite. Ng'ama sebedo godo mang'eny kabisa. En Mheshimiwa Duinya. Ma ene mong'eya in and out. Ma kipenje ni Mathiuno to ng'a. To nyalo koni ni Mathiuno en ng'ani. To jo siasa masana pako gi. Gin jok mobedo refad ni ng'ama ber minyalo tiyo godo en Mathiu. Iwinja? Koro ma aopni ka siasa ni pok orumo. Ing'eni gima wacho kanyo ne ni ng'ama ber minyalo tiyo godo en Mathiu. Ng'eni gi obiro ariyo. Tini ni ini tiyo kode, tini tiyo kodi. No. An ok nyal ti koda Steve. Jogo ng'eyo. Jopinyo ng'eyo. Tiyo gi rowere chalo nade? Define ne tiyo gi ng'ato chalo nade? Tiyo gi rowere nyalo tigo yore ariyo. Ntiere maber to gi marach. Koro maber en mina natimo ni. Mane? Mina natimo maka jasiasa nyalo ora e ground ta chopo maber. Kaka mane yori nade? Ing'eni Steve magi ma joka Kajulu ng'eyo. An gi mheshimiwa madwaro senator. Honorable Sami 001. Honorable Sami 001 ka dwa timo gimoro Kajulu. Kata obed mana mar pesa marom nade. Ane ma nyaka donje Simba. Kata mana 100,000. Recently nadhi Kolowa. Mane pino tero ji Kolowa. To noyudo ka an mana ndhiwa. Nadhi tich moro ndhiwa. Ogola e tich monyisa ni Mathiu. Adwa ori Kolowa. Jogo dwaro onget kod mogo. To ine ma nyaka idhina. Adier ma Nyasaye nooro pesa madhi anyiewo gigo. Kibuye mat. Maringo matero. Koro mano bende ena mana ng'wono mar Nyasaye mana nenoga. Mopogore gi mano kwa chao gi Sami, bende nitiere empowerment mosetimo mopogore gi chiwo achiel ariyo adek? Sami osetimo gik mang'eny. Kaka? Sami osempower grube. Sami osechiwo kombe. Kata mana bunge wa wiya ne wil. Bunge wa la wananchi. To man cha ok wawach ni en empowerment. Koro mae gima da wuoye. Bunge la wananchi Sami 001 nokelonwa kombe koda wifi. Makoro wan kidhi kacha cha Steve. To win gi wifi. In kore dhi adhiya kacha cha tidi adia simbi. Kombe be nomiyowa kombe kanyo makoro kwa bed. Kombe di. Ok wabed kombe 10 wamedo ge kombe ma wan go. Koro ok wabed kacha chande nang'owa. Ni wan koka wadwa chapni. Mama nyiso ni Sami osetiyo kodi lakini osempower bunge hu. Mano koro wanyalo wacho ni Mheshimiwa Duinya. Mheshimiwa Duinya to pok wanyise wach bunge mana akele bunge. Iwinjo? Pod ne wago groundwork. But osetimo empowerment kode? Gima wasetimo ga Duinya maduong'. Ei Kajulu ward. Duinya osegedo ne mama moro kendo. Kane odno gine nokawo iluongo nade. Yamo no muko wi ode. To there's a guy miluongo ni Shem. No reach Mheshimiwa Duinya kane an ndhiwa. Maduyo gero odno maber. Ogero ne mamano odno. Mamano pod pake nyaka sani makarado gi mamano. Osiko na mana ni dhi nyis Mheshimiwa obi olima. Entie gweno moro matedo ne Mheshimiwa dwano cham. Duinya osetimo gik mang'eny Kajulu. Apart from that, nitie gik ma jatelo ing'eni nyalo timo to kodwa ni eyo bede. Duinya osetero nyaka nyithindo school fee Kajulu ka. Kajulu kanyo. Ma nyithindo somo gi nyinge. Nitie ma somo gi nyinge. To ing'eni moko ok de lande gi te ng'ata.
ok ni ka jateso timo gini tilando nitie moko miwene koro ni Nyasaye kindi gi Nyasaye. Prof bende wacho ni somo ne ground Kajulu. Bwana Professor Jienda mano governor to be with reasons. A lot of reasons. Oseorie ground. Oseore ground. Osetimo empowerment. Wasetimo empowerment. Kajulu kaka morien mane timo. Ineno Kajulu ne wadhi watimo ne Mama Mboga empowerment. Eyo mane. Gine ne miyo gi pesa wala. Kajundwa. Wasetime diriyo. Akigi kian to setime mang'eny Kajulu. To wan to wasedhi diriyo. But Kajundwa to setime mang'eny gi jomoko. Koro in kaka ker mar bunge. Ere kaka mheshimiwa kata Professor Thomas empower yi? Ineno osiepna. Mheshimiwa Professor Tom Ojienda adonje chuny campaign team ne machiegni. Mok danga wuondi. Poko kawo kata mana 4 months kanyo cha donjo. Mano momiya nyisi niya. Kapok ne donjo nin kanye? Kapok na donjo napake ga paka. Dong ing'e ni ng'amiero. Na lande ga lande. Ok ni wuok kuom ng'ate donjo kuom. Ineno mheshimiwa ng'ata adwa wacho ni gimoro achiel. An kachako kodi lokruok na tek. In kaka ker mar bunge ere empowerment mabende samoro koro Prof osemulo nugodo kaka bunge la wananchi. Bunge la wananchi. Empowerment mosetimono. Ineno Steve. Anyisi ni koka nya donjo fees Prof. Dong mano to koke wanyie dong koke wayiere. To nikech kaka an ker mar bunge ado singo ni chieng' moro abiro duogo kata nyisi ni Prof otimone bunge la wananchi kama. Ang'e Prof. Winjo kipako ka bende Abito Nyogam. Ipake ka maber kodhi chung woman rep. Mane women rep. Zetio kode empowerment. Ineno Abito to gik ma Abito setimo bwana ng'eny. Ere kako semulo we bunge mari mitayone? Bunge wa matayone anyisi ni joge koka nya yudo machiegni. Mano dong gima nyisi. Adwar gimomiyo apenji gini nikech wacho ga ni nyade ng'eny. Itiyo go jende gi jo siasa. Mondo miyo gi achieve mission margi magidwaro ne japiny. Waseneno jo siasa ma samoro gibedo ng'ato campaign ne maber kata promise ng'ato tich. Bang' ka giseyudo teloni to giwere. Mae ma samoro bende miyo ya youth kata rawera iye wang'. Momo ne kila penjo nin kaka jatel ma jowere. Bende jo siasa gi tiyo kodi yono makare kositiyo kodgi. Kopo ni tiyo kodi tere empowerment ne gwenge moko achiel ariyo adek. To ibende kaka ker mar bunge. Bende nitiere empowerment mabiro iri ka. Kata kaka ibedo empowered. Kose sama jogo osedhi yudo telo. Un kaka bunge mabende sirogi. Udhi dong' gang'o. Make mana kanyo waduogo bang' sama chuo. Idhi duoka. Wadhi break matin kang waduogo rodhi chao kachiel kod bende somo ote janeno machuny nagi TV. Medkete machuny nagi TV waduogo bang' sama chuo ni kod mga juang. Erokamano. Ma en duond onagi. Chuny onagi TV. Chuny onagi TV. Adundo jaluo. Waporo wach. Kaka oganda. Watwak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. Dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo jaluo. Ma en duond onagi. Looking for furniture that speaks comfort, style, and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please.
en duond onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watwak. Kaka joot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Ma en duond onagi. Makende marua ketelo mar ariyo kama wapodwan kande kachiel kod ker mar bunge mayudore kacha Kajulu mano Kisumu East kono Jwang tope gino maber wuoyo odiochieng' ma kawuono en ni rowere kod siasa. Oganda mang'eny osebedo ka wacho ni rowere itiyo godo e yorno mar siasa. Wan kande kachiel kod Migosi Ochieng' ma bende koro nyisowa kaka osebedo kotimo achiel ariyo adek ne jo Kisumu East kendo bunge margi osemiyo achiel ariyo adek osetimore kacha Kisumu East kendo jotelo mang'eny bende koro timo limbe kacha madoro kacha jotelo mopogore opogore. Nowacho ni kwadogo telo mar ariyo wadhi to kachiel kod somo ote mar Nyakorom Jwang wan kande kachiel kod luongo ni Otale Press. Ono siepna. Otale wacho ni musna Mr. President gigo ma owacho kanyo go gin adier lelo. Owuoyo maber kabisa. Mr. President Matthews Ochieng' ni malo apako mach. Senior blogger mar incoming Kisumu East MP 2027 Seth Kanga. Mane mjumbe. I blog ne sawa. Mane ng'ata ma blog ne nyaka pinyru. Kata sani kooro gimoro to ng'e ng'ane gino dhi chopo Kajulu direct. Empowerment mapo kelo no e bunge. Mane mapo odhi timo. Odhi timo. Koso omenda to chopo. Omenda to odhi chopo kata mano to nyaka miya data moro ma. Nyaka bed online. Data be yudo. Kato wan gi Gori Japeng Wuod Rabur wacho ni amosna president mar bunge la wananchi ayie kode kabisa. En gi paro maler mar konyo youths mag Gori Japeng Wuod Rabur chairman Wells Boda Main Stage Bus Park. Ka wan gi Lea Magak wacho ni president ayie kodi pachiler. Mano siepna. Adwa Gori Japeng Wuod Rabur wacho ni amosa president mar bunge la wananchi ayie kode kabisa. En gi paro maler mar konyo youths mag Gori. In gi paro maler mar konyo youths. Yes. To jotelo bende nigi paro maler mar tiyo kodi. Ere kaki iloso gini mar chop ne jogo mabende koro luwi. Ineno siepna. Gino jal mabende wacho nosekonyo ukachen mana Sami. Yes. Mumiyo wifi to miyo kombe. To un kaka jo Kajulu mabende bunge ma sometimes une mabende uneno ni to siasa ma Kajulu dhi nade. Jo siasa gi neno ka kutiyo matek to giweu aweya. Kapo kutero kony gine madwa ni nyisa ni to ere kaka un kaka bunge la wananchi bunge ma Kajulu kachako kudi kaka ker inyisa maler ni onge ja siasa mora ma beni tiyo kodi mose konyo weyo achiel ariyo adek tinde ni gitiyo kodi to initiyo kodgi. Winjo dholuono? Initiyo kodgi to gin gitiyo kodi titiyo gi jogi. Adwa golo ni wach. Rowere kod siasa. Omuga wuo. Adwa wacho ni wachni.
ineno ka wacho ni wach bunge wa kama wantiere. An gi chairman mar ODM. Iwinja baba mar Kajulo Ward. To an gi chairman mar Kisumu County. Aye, telogo nitiere. Linga tieki. To an gi chairman mar Kisumu County mar ODM. Wan gang'owa, wan gode iye ka. Koro wan mathiwni, an tije en mana blog ne jogi kod kanyalo ora godo kamoro donge. To jogi bende wan gode iye gi jotelo mapako gi bende ging'eyo. Ok manyisi ni wechegi wadhi loso gi mos kaka wan jobunge. To wawacho ripodwa mwadwaro. Ing'e ni pok ne wanyiso jotendwa gi ni wan kaka wan jobunge gi wadwaro kama. Kata mana Bito Nyogam pok anyiso gimoro. Iwacho ni Adui Nyang' pok anyiso gimoro. Akene secretary mari manowuok. Net secretary Speaker marwa manowuok. Manowuok nango. Speaker nowuok no. Nango. Ing'eyo ni nasenyisi ni nitiere weche moko mok wache eya. To samoro nowuok nikech dongruok onge. Ineno ok ni dongruok onge. Dondruok ema kelo mondo dongruok kik bedi. Ing'e ni kama dondi ng'enye gimar nyadhi mbele. Speaker nowe nango. Speaker nowe nikech koro en no fail ni onego bed en ema onego bed malo moko onego bed ni inyise gimoro. Mane momiyo nowewa. Iwinja. Nikech dongruok okone. Ya ok ni okone dongruok. Dondruok ema en. 2022 nyaka gisani nigi 4 years. 4 years. Kutiyo ne mana jotelo gi. No. Ok ni watiyo negi. Nitie part mag jomoko. Ker inyisa ne adwan mondo wawinjre ayie ne yaka chel ker ayie ni ayie maber kabisa ni tiyo tich maber kabisa. To ichako kaka iwacho ni ka jatelo pok obiro Kajulu. To nyaka goni sim. Mano to. Mano kendo sama ionge nyaka gimanyi nyaka dalau. Donge an kodika. To aparo ni dhi nyisa kata ni e jotelo mabende samoro asirogi gisemako kata badwa kata samoro gisechulo ne kata mana nyathi school fee kata mana wadumo kata mana jobunge moro. Gimi wacho ka example ima jotelo adi achiel Mheshimiwa Adui Nyang' mosegedo ne miyo moro Kajulu kacha. Namba 2 mabende koro mulou kaka bunge. Kapok kutoro empowerment kamoro un en Sami 01. Mosemiyo wifi to kod kombe 10. E jotelo gi mabende ukonyo siro Kajulu list gi. Ere jatelo mosemako badu momuyo wero mo empowerment kose nitiere kata mana omenda moro moyudo kata wika ndi mano be empowerment. Ing'e adwa wacho ni ka nitie ti wacha ka onge be wacho ni onge wane adwa wacho ni gimoro ka bunge kama wantiere no ok wan jo siasa te. Iwinjo siasa batune riwruok wane riwruok. Koro riwruok wane nitiere joma jo siasa yigi to nitiere jomoko mok jo siasa. Koro sama jo siasa nitiere yigi kaka wan wanyaluongwa ni wan jo siasa wane yigi. En jikumwa mondo wakel jogi mondo tim empowerment ne bunge. Iwinjo siepna. Jomoko gin jo ohala. Gin gi jo ohala ne megitime chiro. Agombo ni nyisa ne akeli kama idwaro no. Koro an kaka an Matthew nasenyisi ni jogi to nya yudo machiegni. To anyisi ni next kaduogo to empowerment dhi timore ne last year nuonge kodgi. Ineno professor yudo this year. Professor Tom Ojienda. Incoming Kisumu County Governor ayude this year. Isebedo kode dweche di. An kang'eny to an kode gi dweche moko 3. Kang'eny. Ing'e ni mano ok oromo ni dwa nyisa ni koro anyalo dhi kuodho ne wach moro ite. Ing'e ni embe nyako pima ni Matthew ni to ng'a. Ing'e ni jatelo mondo pimi ma koro nyak kuodho ne wach moro ite. Nyaka imbi bed mos. Ok irokni aroka ni barua cha isechwade. Itemo winja Steve. Nikech kata an mine na wuoyo kodi kani. Kang'iyo simba ka sani otan gi barua ma barupe malaw 30 madwaro jotelo gi. Mapako Adui Nyang', Honorable Beatrice Nyogam, nyaka professor himself. To ok anyal rokni aroka na aoro ne jatelo. Honorable Beatrice isewuotho go maro manade. Honorable Beatrice Nyogam koro an kode madhi gi 9 months. 9 months. Kang'eny. Kok ng'eny to 10 months kanyo. Osebire bunge. Bunge pok obi. Ing'eno bunge wa? Pok ikone. Ineno 2024 osiepna. Bunge was not active. Mheshimiwa osebire bunge ker. Pok obiro. Tisenyise wach mar bunge. Ong'eyo wach bunge wa. Kendo nyocho oro kata mana soda lately ma ji omadho soda mar bunge kanyo. Koro Nyogam to en osemiyo soda. Ochako biro. Lakini empowerment oseuru mondo udhi tim kamoro. Empowerment pok adhi timo kode osiepna. Taneno gik motimo. Aneno. Kendo nikech okane ma oro gige mbui.
Ane maoro gige mbui kama gino momiyo apenji, ok apenje yo marach, to ok apenji, but apenjo mana rowere ma bende samoro bende josiasa temo tiyo godo ioro gi achiel ariyo adek. Nitie josiasa matiyo gi rowere, nitiere rowere ma bende timore nade, tiyo gi josiasa. Rowere inyalo ti godo kisiasa nikech utimo mobilization. Tenene ka biro tiyo gi ker Ochieng to dhi miya kacha ji, tabiro tawuoyo kodgi, to giman godo no tamiyogi. Tatiyo kodi to empower ji achiel ariyo adek. Jogi dongo, adiri in seche moko biro timo empowerment kacha, to in kaka ker ma bende konya mondo achual gine gi jogi, ato to adong kanye. Mane momiyo na penji na define na ni to ere kaka inyalo wach ni josiasa tiyo gi rowere kose rowere tiyo gi josiasa. Nyalo bedo ni wan samoro wan gi josiasa wakia gima wadwaro. Bende nadieri ni josiasa tiyo gi rowere? Ineno adwa duoka makato wa kanyo. Ineno gima dwa wacho ni nachako nyisi ni nitie tiyo. Duoka dwa mana kanyo kende. Bende nadieri ni josiasa tiyo kod rowere e yono marach? Ayono marach to anto ok anyalo wacho nikech pok oti kode. To ka nitiere ok in awacho rowere in general. Nitiere josiasa matiyo gi rowere marach. Tiyo gi rowere marach chalo nade? Nitiere tiyo gi kodgi marach. Tiyo kodgi marach en odhi oketh rally mar ng'ato. Iwinja? Odhi oketh rally mar ng'ato kata oyany ng'ato. Mano tiyo kodi marach. Kata sama inyise ni bana yany ng'ane, mano ing'eno tiyo kodi marach. Nikech ayany ok ber. To kendo yo marach mar tiyo kod jasin manya tiyo ng'ato marach en to attack. Inyalo ora ne bwana Steve. Ing'e kuma Steve nitie, they attack Steve. Mani tiyo koda marach. Tiyo maber to chalo nade? Tiyo maber madwa nyisi en achiel kuom gima nachako nyisi godo ni ka jasiasa ori to in youth. Samori no oyawni yo makiny ka wiriek. Iwinja Steve. Nyalo maybe ni ok itimo na empowerment. To an be sama awuotho 1 2 3 kagi aneno ni japiny kidhi to negi wuogo kama. Chieng' moro ka Nyasaye oyawna yo kaka ambe 2031 gi lek ni anyalo chung. Dong gik manyocha timo chien kagi ok ema pod adhi go mbele. Ine salary. Salary to nyaka yude. Nyaka yud salary. Kwa dhi kacha, oda dhi kacha siasa no Kisumu East. Mheshimiwa Shakil Chabere mjumbe ma Kisumu East sama bende kuro weni. Owuoko kata kendo laro komno. Wan bende gi jochung' mopogore opogore. Nyiso ni to dongruok ma Kisumu East kuchero gi darubini maru kaka bunge la wananchi. Kisumu East de nade? Bwana Kisumu East rach. Steve, Kisumu East rach mar adier. Ayie ni ng'ato nyalo wacho ni Matthew ni to podo wacho ni Matthew ten gima ng'eyo. Lakini gima nyalo neno Steve, Kisumu East rach. Racha kabisa. Mang'ama nyalo konyo wa Kisumu East osewuok mo wang'eyo. Rach yo mane? Ineno Steve. Nyoro nadhi seme. Nyocha. Nadhi seme ke bana nyisi ni professor no oro watimo empowerment mar mine. Seme Ola Village. Wane gari. Kura temo cheko kaka seme ringo. Steve Nyarado gi office chief, wachaka office chief. Ogere standard moro man malo. Man office chief kende. Ka wanga left kendo kwa branch kuro mane wadhi Ola ka. Aneno ka signboard mar KMTC ni kanyo. Kachaka ringo mbele matin kuro wan Ola wa makondara madhi Ola ka. Aneno kendo chak training college ma honorable ma MP ma seme ogero. Iwinja. To kachaka na wuotho kanya neno ka bas moko mag seme bende aneno kanyo. Mani ng'ena wuoyo ni sector mar education mar seme maneno gi wang'a ka dongruok mar seme mar education timore. Ka compare gi Kisumu East Steve. Let na kata na diere. Ing'e no kochuno nyaka yud grade moro manyalo tera kuondego. But anyalo kata mana ing'e ni koger kata KMTC Steve. Ogero kata mana KMTC kachacha. Kisumu East kata mana Gitawa kachacha. Ogere. Ing'e ni joma nigi lendni kachacha dhi dongore. Ohala dhi dongore. To kata mana aonge grade mar dhi KMTC kanyo. Wawach ni ka aonge go. Dong anyalo kendo kata nyar Kisii moro motimo daktari. Dongruok akele gweng' kusuko akele gweng'. Kech ka kelo daktari ma wiye riek. Akele gweng'wa. Dong mano dongruok. Sani ka compare inigi. Okendo wanga kanye. Homa Bay. To en ja Kisumu. Dongruok mokelo Homa Bay. To en nya Kisumu. Dong timre. To wambe gik makabila gi kokelnwa gi ka dong wanyalo konyore Steve. Mano e sector mar education. Koro midhiero ma on go maduong' Kisumu East en education. Education is down.
Then kata samine na biro iri kani. Wan gi show, Steve. Buses okala, buses turi. From different corners mag gineni. Parts of Western Nyanza. Kod Nyanza wakai. Nyaka katolo basa neno kate show. Ana neno mana basa di mar Kisumu East. Mama Eda. Ene ochomo cho. Ochomo yodhi yo town samine na biro iri ka. Okok onge bus. Kata mana van. Okok school. Masani bende dongre. Okok onge gi van. Kata mana van wudala Obolo wan ge bus mana jonyuole mano solo kod stakeholders moko. Dr. Logo mene ge bus ne maen wuon. Maene mana ge nyiewo chon gi stakeholders moko Skunde mamoko kata kaka mana ngira magwenga ka. Unyabundu. Kata mana sani kumine na wuoi kodi ni ntiere skunde moko maonge nyaka cho. Asia ni simba kaji orna kata baruwa nyabondo dwani gi ger cho nyabondo ECD. Onge cho gitiyo gi cho mar sekondari. An gede simba ka. Koro mato wan gi mjumbe mane. Awinjo kondere nyoro nenika. Madwa wachuni owuoyi ndara manoger 2007. Ndara no ne rach adier to ne gigere 2007. Mane dhi Nyabondo mano wacho ni sani ka ng'ato dhi Nyabondo to dhi maber cha. Okalore, en adier nokalore. En adier ni okalore baba. Ok watamore. Mheshimiwa noloso. To nogere 2007. Mano history man gode wiya maler kabisa. Iwinjo osiepena. Maybe atin but ntiere gik mana neno ka julu mane momiya nyisi ni anja ground. Iwinja 2007 awacho ni mae amo joka julu neno. Apart from 2007, nyisa be ok en tamak kaka ineno ni en tamak ng'ata. Ok en tamak lam. Ing'e gima notim ne ndara. Ndara no nodhi olosi to olne concrete. Ne en kar chuodho. Ing'e ni got en steepy. Ing'e ni kama en got ka chuodho ng'eny. Gari ok nyal timo ang'o? Dhi. Koro ne gigone mana concrete moro mondo make ma koro chuodho kik tim ang'o? Kik bedi. To ok en permanent solution. Ntiere ndara no pod nitie kata kaka rach kata king'iye. Ineno Steve. Chieng' moro adwa ni kawa piko ka. Iwuok tidhi nyaka Nyabondo. Asedhi Nyabondo. King'iyo ndara no. Ineno ndara no ka jo Kenra odhi malo kanyo. To goye ni ndara no ok ber. Nikech king'iyo kata kaka omianda. Jalori kuwa malo kuchuchu kaka ndara no mianda japiko be biro. To nyalo neno to thobe oseneno ga. Iwinja. Ndara no dwaro no bed kaka ineno ndara mar ukweli kidhi ndara midhigo Kiboswani. Neno kaka ber to chon en steepy. Mane kaka ndara no nego bed in that standard. Ok ndara mondere nyo biro ka to pakre gi ndara mane geloso 2007 to nolosi alosa ma ok opim ni ndara no nego bed nango to pakre go kae kane geloso ndara madhi Nyabondo. So mano shemba. Mheshimiwa Ndera nowacho ni MCs magwe mukti. Gin gitimo maginyalo. Baba. An Mathiu Tino Chieng. Nase kwano ni ndara mabena dega no loso dongi. Donga kwano nigi. Mheshimiwa Ndera be ni winjo Ndera ni magisepo mano kwan. Inano siepena. Wan gi 2 MCS. Wan gi elected. Wan gi nominated MCS. Winjo siepena. Ndara karach. Gidhi ofis nego beni gindiko ne Mheshimiwa barua. En kako nyalo kelo nti kako nyalo konyowa. Iwinja mondo walos ang'owa ndara. To mano onge Kisumu East waka. Ndara onge. Kowe gi kanyo, nyisa ni to legacy mane ma samoro kata mana ber mane munyalo neno e tende Mheshimiwa Shakil Shaber. Osiepena. It is our right. Mondo wayudo pes CDF. Awinji but koro kupogore gi siasa ne jal mabesa moro poko winjo ber mane ok adwa pinge ma waja ber kech ng'e ni samoro tiere ber gi rach koro ema dwa kelo ni ber no ema miya nyisi niya it is our right mondo wayudo pes CDF. Koro gima Mheshimiwa Shakil osetimo godo maber ma bende anyalo wacho to pok ochiwe maber ahinya ba ahinya en basari mano to ok anyal pinge. An mabet kani an be an beneficiary mare mar basari. Mano to kanyal pinge. Ma en adieri Mheshimiwa isebelo Mheshimiwa Shakil Shaber. Ina no adwa wachoni. 2022 na an gi Shakil. Na pake na gone go hero kamano. Nikech basari mano no mi. Na gone go hero kamano no kapako recho ma ji ong'eyo. Koro an atemo gone hero kamano about gang'owa. Ini pake nango ndalogo. Na gone hero kamano. No siri gi basari. No sira. Ok dichiel ding'eny. Weche school fee tek. Steve. Okay, no mi dichiel kose no bedo kose komiga. Ineno wan nyaka no miya nikech ojojo Ndere mine na unyisi ni. En osiep na makata sani ka gone simu. Mipingo ne. To mako ok apinge aweche dier. Ntie wacha dier ke pingo ng'ato. Iwinja. Ntie wacha dier kod pingo ng'ato. Mano to ok adang' ariambi. Weche school fee tek. To kane jojo Ndere gene mend ni tanya gi Mama Rosa Nyaton na yudo school fee. Dong na pake ruoth.
Koro wambe na wacho niya, agonu wero kamano kuom gima nutimona maber. 2022 ayigi jogo kabisa. Ineno Mamboleo ni golo posta gi. Apani ning'eyo style mane timre that 2022. But nadwoko posters go gotieno sa 8 otieno. Giyiecho to kiny giduogo giyudo kachaka bao te. Abao posters ka julu mangima. Maonge kata chieng' machakil nong'e ni ane mana bao posters ne. Nong'e manondere manong'e. Kendo notiyo gi ng'at miluongo ni dadi ka kelo na posters go. Iwinja. Jopiny noneno. Ok ni awacho weche ma miriambo. Ka natemo go negi go erokamano kuom gik mane gitimo. Manyiso ni Kisumu East ber ma bende wanyalo godo ne Shakel Shabir en basari mochiwo maonge kwede kechiwo ka jomoko ywa kuonde moko ni akwede to ndie iwacho ni wawacha liera en na adier akwede to ndie ineno kata an nanya yudo basari through ondere mong'e kaka mendni mondo ayud basari e iye kacha seche moko ni nyadi ng'ato to anta yudo iwinja ng'ata koro ok ochiwe yo moro niya akwede mar chiwo basari no to ng'eny Kisumu East ineno ing'e gimomiyo Shakil dhiga niya joge ok kos moko yudo basari kendo gigonya ka simu joge mong'e ni biro gone kura ok kos moko yudo basari kendo gonya ka simu ma jodak ma Kisumu East joga gino mane gima timoro ofis no joga onge giminya yudo ofis no kokin ng'at Shakil mano to wacho ni dhi temane Dia kara sani idhi penji ni ma en bang' tieko skul to kori lokori ok in kode ineno gimomiyo nawe Shakil en gik moko adek madwa wacho e yaka apani joka julu nena ineno baba apani jo bose yanya bende nitie kaka ondere no temo nyisa gik moko to an bende nabedo humble myself mondo ariti koro ondere gi nogochona to nyisa ni Matthew wada teri skul nokayudo grade moro marach manga ok nyal tera kata mana poli an gi grade mar diploma winjo siepana to joge mano waste na time nitie kaka ng'at moro nda tera skul to nikech nang'e ni gitera skul kaka an ng'atgi nawacho ne ng'ano niya kitane wachni no kanda acham mar skul fee mar ang'owa mar Shakil ni jogo ko wadhi giluongo office an nang'e ni jogi tero wa skul moro maber step adiera ma Nyasaye e pacha te because nadwaro dhi skul wadhi me giluongo office ne one over 350 ane mana telo ne jok mane ginego nikech ondere nokita jatendgi koro bang'e ginyiso wa ni wadhi Great Lakes University gine mantiere kacha chande koro wacho ni Nyasaye Great Lakes dong chiegni gi Mtanaka dalawa kae we atim ang'owa we adhi kochopo gidhi niya ni Great Lakes opong' to partnership gi Lutheran school moro ntiere kane triple kiang'o Lutheran tok slota kanyo boken school ena kama ne muindi moro nokele gi fabrication timore kanyo koro gikelo wane joma timo welding otim welding joma okawo plumbing otim kanyo plumbing joma masonry gik moko monopogore nyaka food and beverage koro chak gitero moro Chiga school moro bende partnership moro ne gi partner go Chiga kochacha koro gipogo wa dhano 350 gi ne gipogo wa diere iwinjo siepna adhi kachacha nantimo plumbing to njere be chak nyisa plumbing mitimo ni kuro ber koro kata ko yudo ni force moro mbele kachacha to in gi plumbing ofuku koro e plumbing ing'e ni kidhi e force to in gi otas moro mar plumbing itimo ang'owa joka nyalo keti kamoro ma koro ber ako ni bana mano koro ber kabisa koro wachak gi ka tabi adhi asom kata water engineering donge moro ondere wogo mbaka kamano maber kabisa bana kochopo jogo tero wa skul moro ma pipe kata mana gir microphone ni boro siepana mane pipe en achiel japuonj en achiel ene mosav ji te agochono ndera nyise ni bwana ma skul mane gima timore malong'o ka en mana welding iwinja nikech gik machines mag welding ntiere kacha maber gik mwatimo modong' gi tok timre ka adwa penji Steve ka Rotary timo ga graduation every year dong Professor Nyong'o dong dhi to apenjo ga Mheshimiwa Ondere giwacho ni ne waweyo ne waluongo gi to ne gidagi biro out of 350 joma gi manu graduate mane gibiro me gisidho niya jowa gi graduate jowa mane watero gi kuo koso kuo gich pesa mane gichulo kacha cha oromo tero ng'ato kanye polytechnic skul ne iluongo nang Lutheran en Lutheran gine kacha tich en tich mane Lutheran Mamboleo but slota cha ok en school en kama en organization moro mangacha nodhi oyawo fabrication kama itime welding iloso kia mabatni kama egi to nodhi opodho
koro nitie joma temo chiere. Winjo osiepna. Kar mondo improve kanyo, mondo kanyo bed maber koterwa, en oterwa kapok o improve. Sani otiyo koso nolwar. Olwar. Dong' wane mano onego bed ni wachako skulno. To skulno dhi mogore piny. Gimitemo wacho ni nitiyo kod mondo uchier skul. Ne watiyo kode mondo wachier skul. Koro pesa cha gikwalo. Ere pesa no? Kok gichame. Awacho ni ondere osiepna. Pesa no gimuonyo. In idwa dhi kanye? Ineno Steve. Jogo de kawo kata nitero wa Kisumu Poli gi pesa cha. Then a good idea. De pod amoko gi Shakel. Iwinja. To fuo mar koro kwalo ng'ama riek. Ok nyalre bwana. An ariek bwana. Ok inya kwala. Manyiso ni dina tere skul maber de in gi Mheshimiwa Shakel Shabir. Ato dono tera skul maber. To de ne an kode. To bat gi sani to de wiyo se chiemo. Iwinja. Da se weye nikech wich mochiemo bende nitie. Masane ko winjo gimiwacho moteri skul te dhi se. An wiyo sani wiyo chiemo ng'ata. Wiyo chiemo osiepana. Kuteja siasa mano teri skul koro. Onge. Emomiyo kora nyisi. To jok mabende pako gi isewuoyo gachiel ariyo adek mondo oduki skul. Ineno osiepna. Ayase nyisi ni an gi Mheshimiwa Aduinya. Aonge luoro. Usego kode mbaka. Aonge luoro. Mano to koro gik mosewacho kuda wache eya. Ingeni wacho no boke be nigi ite. Onono niembo timo kama cha kakonde. Bwana Mheshimiwa Aduinya. Adwa nyisi gimoro kuom Mheshimiwa Aduinya. Kidhi kanyo wan gi Lea Magak wacho ni president ayie kodi pachi ler, wan gi Jack Wayne wacho ni mos na bunge president. Akawo mos baba. Koro adwa nyisi gimoro osiepna. Mweji kia kuma Aduinya. Kapok wadhi kire Aduinya, nitie gino mabende samoro wacho ma ok ne wang'eyo kach. Mopogore gi samoro kaka nika utiteru skul. Ine na witness Kisumu East. Bende nitiere gino mabende samoro timore ma japiny kiato ni kachacha mong'eyo. Samoro japiny nyalo ng'eyo. Kanye ofis Kisumu East. Kisumu East jopiny ong'e gik matimore sani bwana. Ang'oma midhiero mane machando wi ofis no? Ofis to sani ok ada wuoyo ofis nikech ofis koro mano to koro ang'oma gima samoro ka gitimnu ma oneno ka chando wae. Momo udwa no lock telo. Ineno ng'ata asenyisi education is down. Ina asewinjo dwa ni lock telo nikech nokoteri e skul kacha. Mano number one. Mano to number main thing mano miya wuok away. Iwang' kabisa. Mano main thing. Mabo Kenya sir. Ng'amaria ko Kenya kwa. Mupogore gi mano. Mara riyo. Jopiny moko wacho nang'o? Education wani down. Mara dek. Infrastructure ni down. Iwinja ng'ata. Ton Mheshimiwa ne miyo nyaka ji kodhi. Kodhi go tinde odhi ganye. Iwinja ng'ata. Sani kanya Aduinya osebiro momake ga fuanda makoro ok onya yweyo. Eko dhi okoko dhi gelo laboratory. Eko biro buolo gero koro dom. Iwinja ng'ata. Ipa nade. To we ng'ane anyisi ma. Duoka malafu adhi kanye. Ipa nade. Mheshimiwa Shakel Shabir. Bende en jatelo matiyo gi pache kose jok moluoro ofis ema samoro miyo bedo ng'ama rach. Ineno osiepna ka in jatelo to nyaka isek advice from somebody. Mana gima ng'eyo. Jatelo ok tim ga tima gimoro no muoch to dhi time. Ma in terms of development wan gi public participation. Ma dhano nyaka. An ok akosi. Public participation ok akos go yoma. Be giluonge ga? Ok ni ok luonga. Dong ka seng'i ang'eya ni to nyaka dhi. Public participation nyaka dhi ga. Kich public participation ema nyalo miyi ng'e achiel ariyo adek. Gimi wache public participation. Ondere no nyisa kan ni una manu bede public participation. Marang'o. Mo wacho no dwaro police station mondo gerno. Ng'ata. Wach police station minene gero ni. Une manu yie kaka Kisumu East. Wach niya. Ndio wadwa nyisi. En adier. Gin ne gimis kuote. Ing'eyo ni docket mar mjumbe sani. Wan gi security donge. Emo fall kode donge. Kod agriculture donge. Mago gik masani mjumbe ng'i ahinya. Koro nikech security ne rach chien kacha. Jopiny no dhi e public participation. To go niya. Mondo wan insecurity ni dog piny. Ang'o ma wanyalo timo? Kiwan mondo insecurity no timore nade? Odog piny. Onge ng'ama nonyise no ger polling station madhi 50 million kuonde kia ni 50 million kiang. But noko gero ge une mano kwayo. No nyise. Ineno ng'ata. Tinde no kuwuka ukato dhi ogero. Steve, adwa wacho. Gimoda winjre ka ne. Nitiere jogo mabende wacho ni mjumbe ma Kisumu East owuok ogero mana police station mondo mak nyethegi kar timo empowerment. To na penjo nderka to nyisa ni nubede public participation. Mone mano koro arad mana na confirm kumini bende nubede mu wacho nudwaro police post. An gima nyalo nyisi.
ka dhano ne ubete public participation. Ne gitemo ng'iyo kaka ginyalo reduce insecurity piny. Iwinja? Machando ji. Koro ne establish ni bwana giminyalo tim en magi. En odhi expande. Okelo koro mana police station will gi education. En police station. Okay, udwaro police station machalo nade? Ina no post machalo nade? Ina osiepna. Police post. Okay, nudwaro machalo nade? Samoro eno okogero mano dwaro. Ina no ng'ata nodhi okawo teko ne te omiyo police. To wiyo dhi owil gi education ka. Infrastructure ka wiyo tim ang'owa odhi owil go. To bang' mano bende arita kwe mane rach be odok piny? Kure. Arita kwe ma Kisumu East chalo nade? Dok kure to pile winjo ni jomoko negi, jomoko godimbo. Koro dak gigo omedore koso dok piny? Omedre. Ineno siep ma polisi ok ti tijgi kata muma bende ondiko ni chike mamiyo watimo richo. Dong mana adier. Muma en romance. Paro romance 7-1 kanyo. Chik emomiyo dhano timo richo. Iwinja ng'ata? Kade onge chik dok watimo richo gi. Koro kidwa tiyo gi force mang'eny kuom japiny, to gibiro kelo wi teko moro. Winjo siepna? Gidhi kelo wi teko mondo koro ginyisi ni bwana ok inyal. Koro dhano en ng'ama itimo gang'o dialogue, ibet go piny mos. Ting'iyo ni bwana gima wanyalo timo mondo wa reduce insecurity ni piny. Mokwongo, wa create na jogi kaka ginyalo dhi osiepna kamoro. Ng'eni ka winji tiwacho ni njore jo Kisumu East kata rowere wuok oko mondo gidonje timo maricho mondo ginyis Shakil ni kata ogero gino to pod wanyalo bedo joma richo. Mani ng'eni atemo kelo ni gima biblical be wacho. Ok awacho kamano. Kawaya kanya ado mondo atiek mondo inyisa ni to inisiro ng'a Kisumu East. Mopogore gi mandie, oneno nyisa ni gintiere empowerment ma gitimo, gitkawo nthi Kisumu East gitero vocational training centers. Bende nitiere rowere mamiyo empowerment ma itero e kuonde mag tiegruok achiel ariyo adek. Kose mago onge? Ondere riambo. Ondere kidwaro ng'ama jam riambo mong'eyo loko pach dhano. To ondere nyalo loko pachi gi dakika achiel. Jam riambo maduong'. E vocational training gi onge ma office konyo we? Konyo ng'ato. Onge ng'ata rowere ma bende pu ma dhi? Dakobi nigi list to en chairman. Dakobi abia gi list ka to som ni ng'ane. Nobiro na gi list mag skunde ma gitimo godo improvement. Gitimo improvement. Ka watieko, ang'o momiyo ipako Mheshimiwa Adui? Bwana Mheshimiwa Adui Nyang' wiye riek. Gimomiyo anyisi ni Mheshimiwa Adui Nyang' wiye riek. Siepna. Mheshimiwa Adui Nyang' wiye riek nikech kanodonjo to yawo wi jo Kisumu East. Iwinja siasa ma 2022 onge ng'ama ne nyalo yawo pach jo Kisumu East ni gini dwarore. To en kodonjo to dhano chako ng'e ni bwana gini wadwaro. Iwinja? Gini wadwaro. Sani dhano ng'eyo. Kidhi tipenjo mana Shakil ni bwana ere bas. Mane mokwongo mana Adui Nyang'. Ere laboratory mane neno koro gerogi. Adui Nyang' emokete gi force. Makata sami neno wuoyi kodi ni wawinjo ni gidwa kelo bas Kisumu East ne skundegi. Iwinjo siepna. Koko dwa kelo nikech Adui Nyang' osetimo ang'o? Osechiero wi dhano. Inja ng'ata. Koro wan kaka rowere matindo gi onego bed ni wang'iyo ni ng'ane ni waluwe to waluwe nikech ang'o? Mane gima nadwa ni wadiscuss ka. Inja nikech ok inyal luwo ng'ato tiluwo ng'ato ni kich ondere. Onego bed ni luwo ng'ato. Lek mane ma Mheshimiwa Adui Nyang' nego ne un Kisumu East? Adui Nyang' nigi lek maber ne Kisumu East osiepna. Mokwongo Adui ywago yudhe. Onge chieng' madui speech mar Adui osewuoye moko ywago yudhe. To an ng'ama ywago yudhe no mane ng'ama mora. Nikech oywaga. Ineno siepna. Ng'ama ywago yudhe mano ng'ama ywaga. To ka Adui Nyang' ywago yudhe, matiende ni en jatelo maber. Manyalo konyo Kisumu East siepna. Makaro were nyalo chiko itgi maber. Ineno gimomiyo bende Adui Nyang' mora osiepna. Mok dang' awuondi. Onge chieng' ma Adui Nyang' oseringo yudhe. En gi pesa onge gi pesa, obet piny to go kodwa mbaka to nyisowa ni gini dwarore. Gini dwarore. Ka koro gini winjo ka gikawo nthindo, pod ero gikawo. Wawuonda ne gikawo, gitera kado no marang'o, dong Kisumu County ge moloso. Ere margi. Ere margi gitero. Nitiere joma gisetero, akado. Dong owacho ni en ema owacho ni gitero.
but we confirm kan ni onge museter. Ato awacho ni onge nikech nitie moro kata gweng'wa. Aya wasom ni penjo moro, som ni comment moro kam. Mike Onyango wacho ni kindly inform Matthew that there is no project CDF can do without the approval of the common mwananchi. Also inform him that agriculture is not under CDF. Ngata agriculture ni under CDF. Ngano wiye rach. Wacheki. 2027 higa manyien isironga komno ma governor. Governor an kod Professor Tom Ojienda. Mane governor ma wiye ler. Winjo siepna. Gik ma professor setimo gin gik malong'o ma dhano nego bed piny to wacho ni bwana professor ni mwatiyogo. Ka dhini matin. Ado wuoyo short and brief ma clear. Professor onge ga location mora mimiye. Jok mochung' kod professor kiteni ga location. Ngata Kisumu County ka nyaka ne chakre nitie senator mosegolo basari. Are 2022 manya professor donjo. Professor golo basari 8 million, 4 million, 6 million. Be uyude unjo Kisumu East. Wayude. Iwinjo osiepna. To ng'ama konyo nyithindo na koni kata ma wacho ni kama okuongo. Ng'ama konyo ji e weche mag education. Mane dhano bwana. Iwinja. Erokamano nikech sa nitiere mheshimiwa moro kama bendo chung' kacha gi komno mayudi iluongo ni George Ayugi Mbuta. En nade? Ana kiai nikech wachne ok adwa wacho nikech ok en ng'ata. Ana wuoyo ng'ata. Ng'eni ng'amuk ng'ati ema ne momiya kwero rowere. Adui nyang ni nade gi mheshimiwa Shakir no ka chalo nade ng'wech no chalo nade? Ng'wech mar Shakil sani oseketo Shakil versus Adui. Adui osemake afwanda. Osemake maka afwanda ng'ata. To an gima becha yudhe ni kode. Adui. Kwani ka Adui e wuon yudhe bwana. To jomadongo to nigi Shakil. Adui nigi ji te. Kura osekawo maber. Be osekawo kura maber. Samina na wuoyi kodi ni. An stakeholder mamanyo mamtimo mobilization ka jul ward mondo yudho bed gi kura kod ID winja. Mamano ka pok ochopo 2027. Adhi make sure ni gitimo te mo register kaka ODM nomination. Erokamano wan gi Jack Wayne wacho ni nyisnwa Matthew ni okelnwa Adui Nyangita. Kendo Adui to Kisumu East. Peter Umwachini Mosna Bunge President Kajulu Ward. Mike Onyango asked the gentleman to highlight for us the manifesto of Adui Nyang one by one. Mano bro mi kachatam nikech sanya kor mgajuang kathul makende marmedano kan tire mang'eny mbaka ng'eny. Adami mondo mi iwach di mogik ka oloro twak. An wach na mogik mado kwayo jo Kisumu County General. Uparna Professor Tom Ojienda governor. Choko parna Sami 001 senator. To parna kendo Abito Nyogam. Beatrice Nyogam women rep, mar women rep. Kod totam agenda marwa. Marno President Ker William Ruto udhi obedo odogonwa tam mar ariyo mondo wane dongruok. To Kisumu East to parna Adui Nyang, mheshimiwa Adui Nyang. Parni wach moro kanyo udwa wuo gi PS ka wi poko wil. Koro osiepna wan gi riwruok mar bloggers Kajulu Association. Ne wariwore mane momiya na nyisi ni nonego wadwele rowere no kabisa. Ne wariwore kaka rowere. In brief Martin. Ne wariwore kaka rowere. Mondo kik ni ka ng'ane pako ng'ane to watuomore. Ka ng'ane pako ng'ane to wagore. Wadwaro niya kapaka dega to ng'ama pako mama laweno wabet kaka wabet ni to wago mbaka. Koro ne wadhi wariwore kaka bloggers. Makatan chieng' mane walon certificate wa. Jotelo gi nobiro. Jotelo makwano ni kama pako tegi nobiro. Nyaka professor no gioro jogegi. Masama ne walonch gik moko. Mabe wagone giero kamano. Koro ne wariwore kaka bloggers makajulu mondo wabede umbrella di. Achiel. Mondo kik siasa mar rowere ni bed kodwa moro mar chuki. Makineno ng'ato tinyalo tong'o. Winjo siepna. Mane momiyo ne wachako gimiluongo ni Kajulu Bloggers Association. Mondo wabed kod era. Koro era wanie mane wakwago PS Raymond Omolo. Through office, ntiere joge wa maonge gi ID. To office ni miyo ji ID. Konyalo partner kodwa nikech wane muong'e joma tindo maonge ang'owa gi ID. To mondo yud thuolo mondo timre nade? Omanywa mondo wati kode Kajulu mondo Kajulu oyud numbers mang'eny gi kura. Mondo agenda wa mar nikech wan bloggers to wasewinjore. Wan to tam. Erokamano maduong' ahinya. Koka mana ka thul makene magone erokamano maduong' ahinya. Iluongo ni Ker. Bunge President. Kajulu. MCA 2032. MCA 2032. Ipinga dega gi ground. Dega ng'ata.
Ko kamani kora mgajwanga katul makena magonero kamano madunga enya kum kete mane chunyo nagi TV adundo jaluo kamano wan kande ka chel koda longo ni keir mar bunge makajulero kamano madunga enya kum kete mana kandie otima bendi yoron wakacho katul makena magonero kamano madunga enya wiki kwil mar luwa Facebook pages mago nagi TV TikTok Chuny Onagi TV, subscribe in the YouTube channel maroma Chuny Onagi TV. Wabendo wankande ka chel kod joma bendo konyowa tijni marne no ne yudo tipone yono makare. Wankande ka chel kod anya dendi luongo ni Jena Kelo ka chel kod Maureen Aure. Wanbende geja pichawa ye kan luongo ni Felix Omondi kod Medusa machendo ne ilongo ni Nelson Mandela Okore mano wuod Ofunyu Jerusalem. Dala Malera kama netai choneri enan Steve James aka Nyakwar Nyaronyo wan giro makawuno na eni Osuri emoumo siri mar ot oritu masani. Ma en duond onagi. Ma en duond onagi. Chuny Onagi TV. Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo. Wapuro wach. Kaka oganda. Watuak. Kaka jo ot achiel. En mbaka. Mar jodongo. Mbaka. Kod deye. Mbaka. Mar ojende, rowere kod nyithindo. Wanono weche mag siasa. dongruok kaluo. Weche mag ohala. Somo. Arita kwe. Pur. E kind mamoko. Wayudore e mbui kaka Facebook, TikTok, YouTube kod X at Chuny Onagi TV. Adundo Jaluo.